jo position gote ang'o mi en mana ng'at achiel en musiko encounter issues mag teargas penjo maduong' ang'o miyo gin kendgi gimomiyo en kende nyocha waneno ka achiel kuom joherane kendo jolupne machon iluongo ni Kiombora kuzong'awa Kiomburi wacha yanga ni gigi iyudo ka seche moko gin gik mag stage manage ing'e ni jal miluongo ni momiyo ne en ng'at ma very interesting and funny in this sense oseliekore nyaka ni kuonde mowuothege en emo stage gigie mondo oyud sympathy gimomiyo anyalo certify ni mano nyalo bedo adiera nikech wan gi united opposition leaders mamoko pok oneno ka teargas igoyo kuonde ma Kalonzo leme pok oneno ka igogi kuonde ma Maraga leme kuonde ma Matiang'i leme kuonde ma Martha Karoge ni leme gi jino au kam ni en misi kigoya go kende koro ata wacho ni nyalo bedo ni itiyo kode kisiasa mar mondo jomoko yud sympathy mar kura erokamano nation erokamano Cleophas wachaki kaja doko nini wakili wacho ka ni amame gini tiyo godo sana moso nini on Rigathi Gachagua after maybe I want to refresh memory right until say more wacho ni